Ochopo sama koro! Erokamano ahinya DJ Kolo kaachiel kod Lin kanulure kokelo weche mag bilo mabe moro maratari kaachiel kod tipo mag juma. Ang'eyo maber kabisa ni kama koro gikni ada ndhome mana matin, aduong'e mana matin. Kopo ni oduong'ore mokoro kari samoro ogoli oko, igono mana gi chung', iwacho mana en piny en mana kamano. Sani jowadwa piny tek. Ma iyudo ka gima ng'ato oyudo modolo matin e ode, samoro orome gi chuore kata gi nyithinde, kata nyithindogo olamo mana niya, nyithindo nomiya mang'eny kama nang'o. Oywak aywaka ni nyithindo ng'eny kuoma kama nang'o, kata chiemo ma samoro achamo gi ok bede kata ya jowadwa. Kata an ok achiem maber, nikech awe ne nyithinda, nikech nyithinda pod dongo. En gima lit ni rawo ne chuora pile ka pile udhi fedha. Ai! Jaduong' jakoti. Ai, jarawo. Jarawo. Piny tek osiepa. Kendo iriek. Sa biro kak isadonjo udhi fedha. Uridoru. Kawuono be wadhi. Uridoru. Jatelo ing'e ni kata miyi chiemo to chunya ok mor kodi. Kech mokwongo in ema iketho chuora. Ing'e chuora rina nda. Jakoti. Piny tek. Piny tek, osiepna. Rawo ni ae. Bro gika ma kopona bro kweri koro kendo ing'e ni gini time to ji wuoye. Hata bro kweri. Kendo akweri ng'at mosiko ka rawo ni chwori pile pile to kinyise ni abil ba yieng' ya ah, ba wabil ang' na jajuok. Ai jajuok. Kik ibil. Kik ibil piny tek. Mafuta omedi sani rundo kende tek sawa sawa jorawo pana pita ang' urad kode fedha kuro udhu fethe uno akweri jarepo piny tek nyaka machamo gi nyithinda piny tek kendo bilo tibilo ok iwe ichamo kang' none mawach mana logi ni ah, pok orumo we tutori kata adiyo ya ne nyithinda akweri raduru fedha kucho tuo kod ji jarawo Rasa poshi kod. Ochopo sama koro!